Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. Oimore kumoro amora ma intiere janeno mar Kala TV tielo nendo machielo. Kaka nasingo ni wadhi bedo kaendi kod twak kaluwore koda kaluwore kaendi koda mwandu weko ma chik ok opuodho ka wantiere kaendi kod Deputy Director e duol onogo ma bende ochung' ne kedo kanyoendo koda mwandu weko ma chik ok opuodho manendo Anti-Counterfeit Authority of Kenya. Wadwaro ng'eyo ane to kinde ma mwandu gi kapok gichopo kanyendo e lweti in kaka japiny nitiere mwandu eko ma bende wanyalo tiyo godo to yudo ka ok gin mago eko ma bende chik opuodho kendo bang'e kelonwa chiedh nade. Wadwa ng'eyo ni to gin mwandu mage ma bende thoro yudore e chirni mopogore opogore kaachiel kod kaka bende inyalo fwenyo ni mwandu duto ma bende intiere godo kanyendo gin ma chik opuodho kata mago eko ma chik ok opuodho. Ka gi kinde niendi akawo thuolo niendi makende mar mondo mi arwakni wendwa ma bende wantiere godo e studio midhiambo niendi ma kawuono mar mondo mi wang'e anena ni to mwandu gi eki gin mage. Ka koro wabiro loko dhok kaendi ka kawuono wabiro wacho kaendi oswayo to abiro temo mar mondo mi ane ni in bende kaka janeno mantiere dala kanyo endo iyudo gini endi achiel kaachiel. Shukran sana mwenzangu Henry Maina kwa kututembelea jioni ya leo ili tuweze kuongea kuhusu bidhaa gushi kwenye soko na tuangalie hapa nchini pia. Sasa nakupea hii fursa uweze kusalimia watazamaji wetu na pia uweze kujitambulisha vizuri, alafu sasa tuanze kuangalia mambo ya bidhaa gushi. Karibu. Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Henry Omsundi Maina. Mimi ni naibu mkurugenzi katika halmashauri ya kupambana na bidhaa gushi. Ninasimamia idara ya utafiti na sera. Shukran sana. Sasa unaweza kutuelezea kidogo kuhusiana na hili shirika lenyu la Anti-Counterfeit Authority of Kenya? Shirika la Anti-Counterfeit Authority halmashauri lililotengenezwa mnamo mwaka wa 2010. Sasa tumekuweko kwa muda wa miaka 15, haswa kupambana na janga hili la bidhaa gushi kwenye soko letu. Pili, tuko na jukumu la kuwahamasisha na kuelimisha wananchi na wafanyabiashara ili wawe na uwezo wa kutofautisha bidhaa halisi na bidhaa gushi. Tatu, tuna majukumu ya kushirikiana na kuleta pamoja washikadau kutoka pande zozote kwa mataifa ulimwenguni ama katika kanda hili la Afrika Mashariki na hata nchini, ili wale wote wanaotaka kupambana na janga hili la bidhaa gushi tushirikiane, tushikane mikono ili tuweze kuelimisha wananchi wasije wakawa wanapotoshwa, kwa vile 80% ya wananchi wanaonunua bidhaa gushi huwa wamedanganywa, wamehadaiwa, ilhali kuna 20% wanaonunua kwa kujua. Sasa letu msingi ni kujaribu kutoa ushauri kwa wananchi na pia kwa serikali, ili serikali itunge sera muhimu zinazoweza kuiendeleza nchi kama taifa linalostawi, lakini lisilo pendelea wanaogaidi haki msingi za wale waliovumbua bidhaa fulani na kuwakosea heshima kwenye soko huru. Okay, asante sana. Sasa hebu tuambie ni bidhaa gani gushi ambao huwa mnapatana nazo kwa wingi ama Wakenya wananunua? Unajua kuna bidhaa mingi tunaweza sema kama madawa, vyakula. Je, nyinyi kama shirika ni bidhaa gani ambazo mnaona watu wengi huwa wananunua? Mwanzo ningelipenda kurejelea kuwa hakuna sekta ambayo imeepuka na bidhaa gushi. Sasa kila sekta imeathiriwa, lakini katika eneo hili bidhaa gushi ya hali ya juu ni vileo, wengine husema pombe, Mavinywaji. Vinywaji. Wengi juzi tumeanza kuita uji. Pili, ni mbegu na mbolea, haswa katika msimu huu wa upanzi. Tatu ni nguo, viatu na vitu zinavyoambatana na simu za mkono na vifaa vya elektroniki. Sasa hivyo ndivyo vingi sana, lakini katika nchi mzima kuna matatizo, vile vipuli vya kutengenezea magari, kwa kizungu watasema automotive spare parts. Spare parts. Yeah. Erokamano ahinya janeno mar Kala TV. Winjo kanyo endo ni duol ni endi tiyo kaendi mar mondo mi one ni gino endo mitiyo godo dala kanyo endo en mano endo ma chik opuodho. Koro nitiere mwandu mopogore opogore ma bende koro sani osebiro e chien. Iwacho ni mwandu duto nyaka iyud mano endo ma chik ok opuodho. Obed jogo eko matiyo koda kong'o kata gigo eko ma bende mero ji, lewni, gimoro amora nyaka mago eko mag nyamburko, spare parts kata fuonde go eko mag nyamburko. Iwado ni gin gigo eko ma bende chik ok opuodho kanyo endo. Koro idwaro wadwa ng'eyo ane ni to bende kaka inyalo ng'eyo ma chik opuodho to gi mago eko ma bende chik ok opuodho mar mondo mi e kinde midhi nyiewo gimoro amora tibedo kanyo endo motang' mondo mi ing'i anena ni to gino endo ma idhi nyiewo en mano endo ma chik ok opuodho. Bwana Henry, sasa kama mimi mwenyewe ama mtu mwingine ameenda kununua bidhaa atatofauta, anaweza juaje kwamba kuna bidhaa ili bidhaa hii ni gushi na hii ni halisi? Kuna njia kadha wa kadha wa kujua kama bidhaa ni gushi ama sio gushi, ama ni halisi. Mwanzo tutaangalia bei yake. Endapo mtu yoyote anakuuzia bidhaa saa zingine kwa bei iliyo chini zaidi ukilinganisha na wengine wanaouza bidhaa kama hiyo, basi ni lazima uanze kujiuliza kwa nini ananiuzia bei ya chini zaidi. Pili ni jinsi alivyo pakia bidhaa hiyo. Endapo umetaka kununua tuseme mafuta ya kupika. Juzi nilikuwa nikimweleza mama ningelipenda nikununulie mafuta ya kupika. Akaniambia kabla hujaenda supermarket, tafadhali jua kuna vifuniko viwili. Kuna kifuniko kimoja cha plastiki na kuna kingine cha pili cha karatasi kama foil. Sasa mimi sikujua hayo yote, lakini yeye kama mzoefu anayetumia mafuta ya kupika amejua endapo ataenda kununua mafuta ya kupika na akute yana kifuniko cha juu tu peke yake na kina ile karatasi ya pili, anajua kuna changamoto imefanyika. Sasa kwa kila mtu anayejua bidhaa anayoitumia, ile packaging lazima iwe ni tofauti. Tatu ni place pale umenunua bidhaa hiyo. Sasa utakuta mimi sina duka lolote la kunadi ama kuuza mafuta, lakini leo nimewaambia ukija kwangu utakuta utapata mafuta na kwa bei nafuu. Basi kuna changamoto hapo. Jambo la tatu ni endapo mtu anataka kukuuzia bidhaa yoyote lakini hangelipenda kukupa risiti ya kukuambia umenunua hapo, hiyo sasa ya kudhibitisha kwamba umenunua kutoka kwake, kutoka kwake. Lakini kuna njia zingine nyingi zaidi zenye sisi kama shirika tunaweza tumia kutofautisha, na hizo siwezi nikazisema zote kwa vile wanaokusikiza pia wengine ni walagai. Sasa tutakuwa tumewafunza ni vipi wanaweza tengeneza bidhaa gushi. Na sasa mtu akiuliza kuhusu muhuri, hiyo pia inasaidia. Yes, kuna upande ambapo muhuri ama alama fulani iliyowekwa na mvumbuzi ama yule mchuuzi aliyevumbua kifaa hicho. Saa zingine pia kutakuwa na alama iliyowekwa na wenzetu kama wale wa Kenya Bureau of Standards. Kuna alama iliyowekwa na wengine kama Kenya Revenue Authority. Sasa alama hizo zote hutusaidia kuhakikisha kuwa bidhaa hiyo imelipiwa ushuru, bidhaa hiyo imekidhi viwango, wazungu watasema it has met the standards. Tatu, bidhaa hiyo ni halisi na si gushi. Unapofuata mambo hayo yote utakuta pengine kama imetimiza mambo hayo yote basi itakuwa ni bidhaa halisi. Kama haijatimiza hayo yote, kuna uwezekano ni bidhaa gushi. Na pia iwapo mtu atapatikana kwamba amenunua bidhaa gushi, anaweza pata usaidizi aje? Endapo umeuziwa bidhaa gushi pasi na kujua, kumbuke nilianza kwa kusema kuna wale saa zingine hununua kwa kujua. Wakiangalia bei wanasema acha tu nichukue. Sasa lakini endapo umedanganywa ukanunua bidhaa gushi, uko huru kutoa malalamishi yako kwenye mchuuzi aliyekuuzia. Endapo hata kushughulikia, utatoa malalamishi hayo kwetu sisi kama halmashauri na tutatimiza, tutafanya uchunguzi. Endapo tutamkuta na makosa tutamshtaki, na endapo koti itampata kuwa alikuwa na makosa, koti itampiga faini hadi mara 3 ya bei ya bidhaa aliyokuwa amekuuzia na kumfunga kifungo kisichozidi miaka 5, kama hilo ndilo kosa lake la kwanza. Kama ni mtu aliyefanya makosa ya aina hiyo hapo awali na sasa ni kosa la pili, atapigwa faini hadi ya mara 5 bei ya bidhaa aliyokuwa amekuuzia, na atafungwa kifungo kisichozidi miaka 15. Na pia kumekuwa na dhana kwamba Ziwa Victoria ndio sana sana hutumika kuingiza bidhaa gushi humu nchini kutoka nchi majirani, tuseme kama Uganda ama Tanzania. Ili pia ni ukweli? Na kama ni ukweli, nyinyi kama shirika mnalichukua aje ili muweze kulitengeneza vizuri? Muhimu ni tujue kuna njia rasmi na njia zisizokuwa rasmi za watu pengine kutoka nchini Kenya ama kuingia nchini Kenya. Sasa kati ya zile nyenzo njia 35 ambazo ni rasmi, hizo zimemilikiwa na maafisa wa kiserikali. Kuna afisa wa forodha, kuna afisa wa idara ya viwango, kuna maafisa wetu wako kule Malaba, Busia, Mombasa, Lungalunga na Manga na kwingineko. Lakini kuna wakati utakuta pengine Mauru Bay na kwingine Kindu Bay kuna watu maharamia wanatumia njia zilizo kwenye ziwa Victoria. Hapo kumekuwa na ushirikiano na najua hivi punde kutakuwa na wale Coast Guards ambao wanaletwa kuja kujaribu kumiliki upande wetu wa ziwa Victoria. Pili, pia nasi tumesema tutawapa maafisa wetu 2 ama 3 washirikiane nao ili waweze kuwashika wale watakaotaka kuingiza bidhaa gushi nchini Kenya, ama saa zingine kuwa wanazitoa nchi zingine wakizipeleka pia nchi jirani kama Uganda, Tanzania ama Rwanda. Na pia mnashirikiana na hizo nchi kama Uganda ama Tanzania ama Rwanda nyinyi kama shirika? Tunashirikiana kwa vile ukumbuke sisi wote ni wanajumuiya ya Afrika Mashariki, na sheria ile inaitwa ECMA ipo kutuongoza sisi wote, ijapokuwa mataifa hayo mengine 8 hayana shirika linalofanana na sisi moja kwa moja. Kwa vile Kenya imepiga hatua kidogo, ikawa ndio nchi ya kwanza katika eneo hili kuwa na shirika linalofanya kazi halisi ya kupambana na bidhaa gushi. Mataifa mengine yatakuwa na tume inayozingatia mambo ya ushuru, lakini pia ndio inayopambana na hiyo. Nyingine ni yale yanayopambana na kufanya soko liwe huru na liwe lenye, wazungu watasema competitiveness. Sasa sisi ni kama ndugu wakubwa kwa jirani wote katika eneo hili. Ukitoka Sudan Kusini, ukaja Uganda, ukaja Rwanda, Burundi, DRC, Tanzania, sisi ni ndugu wakubwa. Sasa tusipojisatiti tuwaonyeshe mwendo, basi wao watahangaika zaidi. Na pia mtu anaweza jiuliza kuhusu madhara ya haya bidhaa gushi. Tuseme sasa kama ni vileo ama madawa, madhara. Madhara yako mengi. Tuanze kwa kukumbuka unaweza poteza maisha. Sijui kama wengi watakumbuka watu takriban 101 walifariki kule Kirinyaga kwa kunywa pombe haramu ambayo ilionekana ni pombe haramu. Sasa kama hujapoteza uhai na Mola pengine amekunusuru, huenda ukapoteza macho, huenda ukapoteza uwezo wa kuona sasa, uwezo wa kutumia viungo fulani vya mwili. Tatu, leo nilikuwa nikizungumza na wengi na nikawaambia kuna dawa halisi saa zingine za kukinga mimba. Sasa ukawa wewe umetumia dawa gushi, ulijua umejikinga hutapata mimba, sasa uko na mimba, utakuwa na watoto ambao hukuwapangia. Tatu, utakuwa saa zingine kwa vile umetumia dawa ambazo ni gushi, zikawa haziwezi tibu maradhi yako, lakini zimefanya umekuwa na kile wazungu wanaita drug resistant diseases. Yani kwa vile bado wewe ni uko na kile ugonjwa lakini haitibiki. Haitibiki. Tatu, kukawa na maradhi ambayo hayawezi kueleweka. Sasa unapotumia bidhaa gushi, saa zingine ni viatu tu, wengi wameniuliza ni viatu tu Maina, ni nguo, mbona unataka kutunyang'anya, hizo hazina madhara. Lakini saa zingine wachuuzi wa bidhaa gushi watatumia kemikali ambazo hazikubaliwi kuja karibu na mwili wa mtu. Sasa tumeanza kushuhudia magonjwa yasiyoeleweka, tumeanza kushuhudia wale walio na saratani zisizoeleweka. Sasa sisi wote tujue kuna janga, lakini turudi rejelee jambo la pengine mbegu na mbolea ambayo ni gushi. Endapo umetumia mbegu ambayo ni gushi, basi matokeo yako mashambani, mazao hayatakuweko. Lakini la ajabu zaidi, saa zingine utakuwa umeleta magonjwa pia kwenye mchanga wako, magonjwa yasiyoeleweka, na wenzetu wanaoshughulika na mifugo na mimea hawataweza kukusaidia. Tatu ni nchi kuwa na hali ya changamoto, kutokuwa na lishe inayotosha nchi mzima, na tunajua food security ni kitu muhimu kwa nchi na njaa na ukame pia. Yeah. Okay. Na sasa tuseme sasa kama nyinyi ni shirika, huwa mnatembea kwa hizi makaunti, tuko na kaunti 47. Huwa mnatembea kila kaunti kwa mashida watu ama watu ndio sasa wanawaletea mashida na mnatatua? Lengo letu ni tuko na njia mbili. Njia ya kwanza ni kupambana na wale wanaouza bidhaa gushi. Kwa kizungu tutasema tunapambana under the supply side. Lakini ya pili tunajaribu kuwahamasisha wananchi ili tupunguze tamaa na hali halisi ya kutaka kununua bidhaa gushi. Sasa kuna demand side ambayo tumeendelea kutoa mafunzo katika runinga kama nilivyokubali kuja hapa hivi, vyombo vingine vya habari, na katika kila kaunti tumeendelea kuwahamasisha watu. Katika juma hili peke yake tumekuwa na vikao mara tatu. Tulianza Jumanne tulikuwa na kikao Bungoma, Jumatano jana tukawa na kikao Kakamega, leo tumekuwa na kikao Kisumu. Na hiyo ndio imekuwa hali yetu. Wiki iliyopita tulikuwa na kikao Nakuru. Sasa tunaendelea kujisatiti ili tuwahamasishe watu katika nchi nzima, kulingana na uwezo wetu. Kadri ya uwezo wetu tutajaribu tufike katika kila eneo, tuwahamasishe wananchi na tuwarai kuwa sisi wote tunaweza pambana na janga hili la bidhaa gushi. Kuna mtu anauliza hapa ati kama ako Kisumu na venye mlikuja hivi alafu sasa mtatoka. Je, kuna maafisa je, kuna maafisa wenu wengine ambao watabaki hapa ama kuna nambari yenye wanaweza pigiwa wapo wameuziwa bidhaa gushi? Ni muhimu tuseme kuwa tuko na ofisi katika eneo hili, katika jengo la Alpha House jijini Kisumu. Jengo la Alpha House ukienda kwa gorofa ya 3, jengo hilo la Alpha House liko Oginga Odinga Road. Ukienda hapo gorofa ya 3 utakuta afisi yetu. Kuna mmoja anayesimamia eneo hili anaitwa Tom Muteti, na kuna ma-inspector kadha wa kadha ambao watakusaidia endapo una malalamishi yoyote. Na pia tukizungumzia hili swala na ushuru, je, mnaendaje na ushuru wa nchi na pia kupambana na hili janga la bidhaa gushi? Sasa jambo la ushuru sio jukumu letu, ni jukumu la ndugu wetu wa karibu KRA. Sasa katika jambo ya ushuru ni shirika la KRA ndilo linaloshughulika nalo. Letu tu ni kupambana na ufisadi na kulingana na sheria iliyowekwa. Sasa endapo mtu ana pengine kikwazo ama kitu angelipenda kuuliza juu ya ushuru, basi itabidi aulize halmashauri ya ushuru. Na sasa hapo venye sasa mmesema kwamba mtashirikiana na Kenya Coast Guard ili muweze kumaliza ili janga kwenye ziwa. Sasa ni wavuvi ambao huwa wanafanya ama wale wafanyabiashara ndio wanashirikiana na wavuvi na hao wavuvi ili waweze kuleta bidhaa gushi? Kwa sasa kwa vile hatujafanya utafiti wa kutosha kwenye jambo hilo, tunajua tu kuna walaghai, kuna wahuni wanatumia ziwa Victoria, lakini tunapoanza kufanya utafiti zaidi tutakuwa na uwezo wa kubaini kuwa ni nani anayehusika wakati bidhaa gushi zinasafirishwa kwenye zikitumia njia katika ziwa Victoria. Na tutakapokuwa na utafiti wa kutosha nitakuja kuwajuza kuwa kama wavuvi wanashirikishwa ama wamehusishwa katika kufanya hilo tendo la uhaini ama hawajafanya hivyo. Lakini tujue tu yeyote anayeshiriki endapo atashikwa, lazima atakapopatikana na makosa, akishtakiwa, akifanya kesi yake atahukumiwa, na endapo ni kosa la kwanza atafungwa sio zaidi ya miaka 5 na kupigwa faini ya mara 3 bei ya bidhaa atakazokuwa ameshikwa nazo. Endapo ni mara ya pili atapigwa faini ya mara 5 ya bei ya bidhaa alizokuwa nazo na kufungwa kifungo kisichozidi miaka 15. So kwa hivyo unasema mtu anaweza fungwa miaka 5, akitoka tena baada anarudia tu lile tendo lake. Kama hujaona hiyo ni adhabu, basi utajaribu kurudia, kwa vile utakapokuwa pengine umefungwa miaka 3, ukaona hiyo sio adhabu, utakaposhikwa mara ya pili utafungwa 15. Sasa ni juu yako wewe kufanya maamuzi. Endapo utaona faini hiyo haijakufunza la adabu, basi kutakuwa na makuu yatakusubiri. Na sasa venye mmekaa zaidi ya miaka 10, je, malalamishi mengi kutoka kwa kaunti gani ama eneo lipi nchini Kenya? Mwanzo nitasema bidhaa gushi mara nyingi kwa 88% hupatikana kwenye jiji la Nairobi, ikifuatwa kwa umbali karibu nusu yake na Mombasa, kisha Kisumu, Nakuru, Kakamega, Bungoma zinakuja pale chini, lakini ni kati ya zile kaunti 10 zinazoathirika zaidi. Oh, sasa Kisumu wajue kwamba wao pia wako hapo ndani. Janeno mar Kala TV iwinjo kanyendo yore mopogore opogore mabende ifwenyo godo kanyendo gin mwandu goeko mabende chik ok opuodho. Iwinjo ni mwandu mabende chik ok opuodho gin mago eko makelo achiedh nadi mopogore opogore. Kwa kuom ranyisi, kane yath idhi nyiewo kanyendo yath mabende chik ok opuodho, iyudo ka tuo mane dhi mar mondo mi othiedhni chande, iyudo ka tuo no endo ok othiedho. Seche moko bende ochako dhi omedo tuo machielo mabende koro thiedho bedo matek nikech gin yedhe go eko mabende chik ok opuodho. Mano endo mabende thoth nyidendi tiyo godo kanyo weche go eko mag geng'o iye go eko ma oiw, en mano endo makoro iluongo ni pitu. Mano endo kuom ranyisi, koro kidhi ni muonye ni paro ni bas koro igeng'o, kaeto bang'e koro iyudo ka ok ogeng'ore kendo ichak idhi nyime kanyo endo kod mako ich. Iyudo kinyuolo nyathi ma bende ne ok ichano mar mondo mi bende ne iyudi. Kaeto tuoche mopogore opogore bende sani koro biro kaluwore kanyo endo kod mwandu go eko ma chik ok opuodho. Inyalo yudo kanyo endo tuo nendo mar kansa ma bende iyudo ka thiedho tek, biro kaluwore ni nitiyo kod mwandu moro ma bende chik ok opuodho kanyo endo. Koro e kinde duto ineno mar mondo mi ine ni iyudo kanyo endo mwandu ma chik ok opuodho. Ka intiere e kaunti ni endi ma Kisumu, giwacho kanyo endo ni idhi adhiya Afya House mane e chuny boma ni endi, kanyo endo Oginga Odinga third floor kata orofa ni endo mar 3 kanyo endo iyudo apisi margi kanyo ibiro yudo kanyo endo Tom ma bende oikore kanyo biro nyisi kidhi nyiewo gimoro kuma ninyiewe nendo to gitimo nondo, giluwo, kaeto bang'e ikawo kanyo okang'. Iwinjo ni tielo mokwongo ichwi twi kanyo tweche higni maromo kanyo 5 kano endo ka in ja ohala mauso gigo eko ma bende chik ok opuodho, ichweyi kanyo higni 5. Kaeto kopo ni ineno ni mano ok oromo, ichak idok mar mondo mi ichak itim ketho kata kosa machalo kamano endo, ichak imedo ni higni go eko igoyo nyadidek, koro bedo kanyo higni 15. Mano endo ne jogo eko ma bende uso kanyo endo gigo eko ma chik ok opuodho. Wach ni gigi duto ka wachako kanyo endo koda kodhi, sani koro piny ji komo, idhi nyiewo kodhi ikano, irito mar mondo mi ipur kendo iyud keyo, tiyudo kanyo endo ka nomiyi kodhi nendo ma chik ok opuodho, kata mano endo ma bandia, kodhi machalo kamano endo kidhi ipidho mokwongo kidhi yudo keyo mabup, iyudo kanyo endo ka keyo onge. Kaeto bende inyalo kelo tuoche moko, iyudo kanyo ka tuo biro ma iyudo ka cham koro e gweng'no endo cham nyalo bedo ka koro wang' awang'a kata tuo moro onore mok ing'eyo. To bende lo ma koro idhi tiyo godo mano endo ka nikawo mbolea, iyudo ka lo koro tuoche koro biro lobno, ni tem ni idwa pidho gini iyudo ka tho athoya, ni tem ni iyudo gini iyudo ka tho athoya kanyo endo, kendo tuoche mamoko bende chako medore. Akawo penjo mari kaendi kokalo e namba mar simu 0 7 8 2 5 5 2 7 3 1, kaachiel koda bende mbui marwa manendo mar Facebook Kala TV Live. Ka wakawo kaendi yweyo mokwongo, ka waduogo to koro wang'iyo aneno okenge go eko mogik ma bende igoyo kotenore kanyo koda Chenro ni endi mar neno ni oked kae oked koda koda mwandu ma bende chik ok opuodho. Ng'e ang'eya ni e mesa ni michieme no endo nitiere mwandu ma bende chik ok opuodho ma samoro isebedo ka itiyo godo kendo en mano ma dhi kelo ni pek. Ka watwak kaendi kod Henry Maina ma bende en kanyo jalup director e duol onogo mochung' ne kedo kanyendo koda mwandu ma chik ok opuodho. Mano endo iluongo kanyo ni Anti Counterfeit Authority of Kenya. Wakawo yueyo matin waduogo. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not Machiegni kendo janeno mar Kala TV tielo nende mogik ma wang'iyo kaendi mwandu wek ma bende chik ok opuodho. Mago eko ma bende osebedo ka kelo achiedh nade mopogore opogore e ngimawa kendo gin gigo eko ma bende wayudo kaendi e chirni mopogore opogore. Kiwinjo ni gi mwandu duto te onge moro amora ma bende koro wanyalo wacho ni odong' oko mok inyal yudo manendo ma chik ok opuodho. Tiende ni jogo eko ma bende gin jo black odonjo kanyo endo kendo neno ni mwandu ma chik ok opuodho ema koro gin bende gimedo chwalo ni kanyo endo ma intiere. Ka odiochieng' endi ma kawuono wantiere kaendi kod jalup director e duol nogo mochung' ne kedo koda mwandu go eko ma chik ok opuodho manendo Anti-Counterfeit Authority of Kenya manendo migosi Henry Maina. Karibu sana tena Henry Maina, tuendelee. Kuna mtu anauliza hapa, anaitwa Jamal, anasema je, mtu akiwa Nakuru anawapata aje ama ofisi yenu? Asante sana kwa swali hilo. Endapo uko katika eneo la bonde la Ufa, ofisi inayowashughulikia iko jijini Eldoret. Hiyo inashirikisha kaunti zote za bonde la Ufa na wako katika Kaptagich House, ghorofa ya tatu. Kuna mwenzetu pale anaitwa Peter Wanjala ambaye ndiye mkuu wa eneo hilo na ataweza kushughulikia. Endapo utakuwa na ugumu wa kufika kwenye afisi, basi tutumie ujumbe kwenye info@aca.go.ke. Popote pale ulipo, tutakuelekeza na kuanza kukusaidia pasi na wewe kusafiri. Pengine uko Nakuru ili usisumbuke kwenda jijini Eldoret ama kusumbuka kuja Kisumu ama kuja Nairobi. Tutumie ujumbe kwenye simu ama kwenye email ili tuwe tunaweza kukushughulikia. Na mtu akiwa magharibi ya nchi anawapata wapi? Ukiwa magharibi mwa nchi, basi wao wanasaidiwa na ofisi iliyo hapa Kisumu, kwa vile ofisi iliyo hapa inasaidia wale walio kanda ya magharibi mwa nchi, ikiwemo mkoa wa kitambo wa Nyanza na mkoa wa Magharibi. Asante sana janeno mar Kala TV bende apisi gi manendo mantiere e kaunti niendi ma Kisumu kata e boma niendi ma Kisumu yudore kanyendo Alpha House fourth floor manendo orofa mar 4 gintiere kanyendo kod apisi ma bende koro inyalo molo kanyendo mar mondo mi ipedh ng'ur ma bende inyalo bedo godo. Bwana Henry, tukiendelea tuseme kwamba kuna mtu mwenye anafanya biashara ya bidhaa gushi, ushauri wako kwake? Nafikiria kwa yule mwanabiashara ambaye ametaka kufanya biashara halali na kuuza bidhaa halisi, bado kuna nafasi ya wewe kuwa na hustle yako, kuendelea kufanya biashara yako pasi na kuwa na wasiwasi. Lakini endapo umekuwa ukifanya biashara kwa kuuza bidhaa gushi, basi jua chuma chako kimotoni, hutaweza kuendelea kufanya biashara hiyo kwa vile siku zako zinaenda zikipunguka, na endapo utashikwa usije ukalia hukujua. Sisi tuko hapa kukujuza na kukusaidia endapo unataka kufanya biashara halisi, lakini endapo unataka kufanya ulaghai na kuendelea kudanganya, nchi ya Kenya lazima ibadilike, kwa vile sisi tuna viwanda changa na yoyote anayeuza bidhaa gushi anatupokonya viwanda changa na kutunyima nafasi za kazi, kwa vile bidhaa gushi huwanyima watu takriban 40,000 kila mwaka kazi halisi ambayo ingekuweko. Na pia mtu anaweza apataje bidhaa ambazo ni halisi? Nilivyosema pale mwanzoni ni kuwa endapo wewe ni mwanabiashara halali na pengine unataka kuwa na mahali pako pa watu kuburudika, kuna chama ya Balita, wale Bar Association and Hoteliers, ambao watakuelekeza kuwa hawa ndio suppliers wetu walio na leseni na wameangaliwa wakajulikana kuwa wanauza vileo halisi. Endapo unataka kujua ni manufacturers wagani wanauza bidhaa halisi, basi tuma swali lako kwa Kenya Association of Manufacturers watakuelekeza ili ujue ni nani naweza kufanya naye biashara na hata niweka kwenye maji moto. Sasa nataka tuzungumzie hapa, kuna sigara, pombe na pia vyakula. Hivi sasa ndio unapata watu wengi wanatumia juu, unaweza pitia mahali uone kama watu walienda hapo kuchukua sigara, alafu unaona wanakuambia nikupee ile ama hii ingine, alafu unasikia wache nikupee kile kingine. Sasa hapo unaweza waambia aje? Mwanzo tujue endapo unatumia sigara, tulivyosema sigara, pombe ama vyakula vyovyote ambavyo havijaidhinishwa, havina leseni na viko pengine gushi, madhara ni makubwa sana. Madhara kwako wewe ya kiafya endapo utapona, lakini saa zingine huenda ukafa. Utaacha majukumu kwa familia yako changa kwa vile hukufata maadili yaliyoko katika nchi yetu. Pili, kwa vijana haswa wachanga, saa zingine vileo vinaonekana hivi ni vya kubobea kwa haraka, unalewa zaidi kwa gharama ya chini, lakini utakuta figo na maini yako yameharibika. Sasa yako yakiharibika mapema, utaishi kiaje? Na gharama za kukufanyia kidney transplant ama kusafisha maini yako ni gharama za juu zaidi, ambazo saa zingine familia yako haitaweza kumudu. Sasa tusije tukaacha familia zetu zikiwa changa zikiteseka kwa vile tuliamua kutumia bidhaa gushi. Asante sana janeno mar Kala TV winjo kanyendo ni ka nitiere gwenge ko mag Nakuru e kanyendo nitiere apisi e boma nendo ma Eldoret manendo mabende mar duol niende makedo kanyendo koda mwandu go eko machiko kopuodho ka nitiere kaunti niende ma Kisumu kaachiel koda imbo mar piny Kenya manendo Western apisi nendo mantiere Alpha House ema koro oriwo gi oriwo Nyanza kaachiel koda imbo mar piny Kenya kata Western ichopo mar mondo mi ine kanyendo kaka inyalo konyi. Kaeto bende in ja ohala, obed ni itimo ohala moro amora, iwacho ni ne ni iyudo kanyendo mwandu ma chik opuodho ema mar mondo mi ius ne jogo jonyiepo ma bende biro nyiepi. To kata kopo ni in jalno mosebedo ka uso mwandu go eko ma chik ok opuodho e yorno endo mar piny piny, owach ni ndalo ni biro kendo koro kok inyal weri koda uso mag yedhe mag mwandu machalo kamago, to koro ng'e ni odiochieng' achiel ibiro maki kanyo endo. Kaeto jogo eko ma bende dwa nitiere koda kuonde eko mag toyo ngona, mago eko machalo kaka hotels kaachiel koda kuonde eko ma bende ikwote amuna, mago eko ba ing'e anena ni to iuso amuna kata gik ma bende mero ji, mago eko ma chik opuodho. Ka nitiere riwruogno endo manendo mar Baleta ma bende okelo kanyakla kuond utego eko mag toyo ngona kaachiel koda kuoto amuna ma bende koro itiyo godo mar mondo mi ine ni gino endo midhi madho en gino endo mochopo e rang'iny endo ma owinjore ma ok imadho mano endo ma bende dhi kelo ni pek e ngimani. Ne jogo eko ma bende tiyo koda ndawa, iwacho kanyo ni ndawa ma bende chik ok opuodho eko gintiere kanyo endo kod kwiri kata chemicals moko ma bende kodonjo e dendi to kelo ni pek, mano endo nyalo miyo ibedo koda tuoche go eko kaka nyarogno ni nyalo bedo kanyo endo ni koro kethore. Mar mondo mi idhi wilni nyarogno endo endo manyien en gino endo ma bende kawo thuolo kaachiel kod omenda mathoth, omiyo samoro bende inyalo wito ngimani. Omiyo ne jogo eko ma bende ohero tiyo koda yedhe go eko ma giwacho ni gidwaro mar mondo mi omergi mapiyo piyo, sana sana gin rowere ni meri mapiyo piyo, ng'e ni iketho kanyo ngimani kendo koro tuoche go eko ma opogore opogore bende nyalo yudi kanyo. Koro ne ni mwandu in jauso ibedo kod mwandu go eko ma chik opuodho, in janyiepo bende ne ni ing'iewo mwandu ma chik ok opuodho. Inyalo ng'iyo kaka olore, kaka koro mo mar salad iyudo ka nitiere wiye molore go oko, to nitiere gimoro ma bende nyilni machalo foil kama e iye kanyo endo. Koro iyudo ka oume maber, to kiyudo ayuda ma iyawo ayawa wiye no endo tiyudo ka en nono, mano endo en gino endo maketo ngimani kama rach. Omiyo duol nogo manendo mochung' ne kedo koda mwandu ma chik ok opuodho manendo Anti-Counterfeit Authority of Kenya nyisi ni kik item mar mondo mi iti koda mwandu go eko ma bende chik ok opuodho. Ka wantiere kaendi kod jalup director manendo Henry Maina. Henry Maina, mtu anauliza kwamba mtatembea kaunti zote ya 47. Ndiyo, ni muhimu. Nilivyosema hapo mwanzoni, nimesema wiki hii peke yake tumekuwa kwenye kaunti tatu. Tumefanya Bungoma, Kakamega na Kisumu. Wiki iliyopita tulifanya Nakuru. Tumengali tunajisatiti ili tuhakikishe tumefika kaunti zote. Sasa kuna mipango kamili ya kuwahamasisha wananchi katika kila eneo, wafanyibiashara na vitengo vikuu, idara za serikali, wale walio kwa national government ngao. Tumewashirikisha wote na tutaendelea kuwashirikisha ili tupambane na janga hili. Mtu pia anauliza urudie tovuti yenu. Kurudia ni info at article at aca info@aca.go.ke. Ukituma ujumbe kwetu sisi, hata ukiwa Turkana, ukiwa Kisumu, ukiwa Mombasa, utajibiwa na tutakuelekeza ni nani afisa anayeweza kukusaidia endapo malalamishi yako yanahitaji kusaidiwa nasi, na kama hayatakuwa ya kusaidiwa nasi, tutakuambia tumeyapeleka katika idara gani ya serikali ili usaidiwe. Asante sana. Ka janeno mar Kala TV, kanyendo ma bende inyalo ore ote mari e kanyendo manende e mbui margi en kanyendo info@aca.go.ke. Manendo koro ichwalo ote mari kata ng'ur moro amora ma intiere godo kidwaro ng'eyo kuma mwandu go eko ma bende chik ok opuodho nitiere, kata kineno mwandu ma chik ok opuodho tidwaro mar mondo mi apisas gi ko ong'e ni kama chalo kamaendi iuso kata intiere mwandu ma chik ok opuodho weko. Mano ka intiere pacho kaendi mangima, gibiro yudo kendo gibiro nyisi kanyendo kama koro apisas go eko nitiere mar mondo mi yud tudruok makare. Bwana Henry, tukimalizia, wale ambao wako vijijini sasa, wao wako mjini kama Kisumu ama wapi, wao watasaidika vipi? Tunatumai kutakuwa na njia mbadala za kuwafikia endapo tumewahamasisha viongozi wale, assistant county commissioners, wao watawajuza machief na assistant chief, na katika baraza za assistant chief jambo hili litaendelea kuzungumziwa. Pia mbadala tumeanzisha njia zingine za kuhamasisha wanafunzi katika shule za upili na wanafunzi katika vyuo vikuu na taasisi zingine za elimu, ili wao pia wanaweza wajuza wazazi na wakaanza kuwa ni watu wanaolewa lelewa kwa kujua kuwa bidhaa gushi hazifai. Na mfano, endapo wewe ni mtu unayetaka kufanya hesabu, kuna vile tunaita geometrical sets. Geometrical sets katika wakati wa mtihani ni mojawapo ya vifaa ambazo walaghai hutengeneza bidhaa gushi za geometrical sets. Sasa sisi tutakuhamasisha wewe mzazi ama mwanafunzi usije ukadanganyika, kwa vile ile compass point na protractor huwa ndizo hawajazipata kihalisi, na ukizitumia kwenye hesabu yako basi wewe utaanguka. Sasa hapa kwa wanafunzi, huwa mnatembea kwa mashule ama mnawaita pamoja, tuseme kama shule za upili ama vyuo vikuu? Kwa shule za upili tumeungana na ile Kenya Music Festivals ili tuwahamasishe kwa kutumia njia rahisi ya nyimbo na michezo ya kuigiza. Sasa tumetoa kifungu kimoja ambacho wanaweza wote wakashirikiana na kucompete kutoka eneo ndogo nchini hadi nationals, na tumeona kuwa shule nyingi zimeanza kushiriki. Pili, penye tuna uwezo tumeanza kuwasaidia kuunda vyama zile tutasema anti counterfeiting clubs katika shule za msingi na shule za sekondari, na katika vyuo vikuu tuna mijadala juu ya jambo hili ili wao pia wakishahamasishwa, wao ndio soko la leo na la kesho. Endapo watafanya maamuzi ya kutonunua bidhaa gushi, basi wachuuzi walio na bidhaa gushi wataanza kuhangaika, kwa vile tutakuwa tumefanya chenye wazungu wataita demand reduction, na huku tukipambana na supply suppression, basi sisi karibu tutashinda vita hizi. Hiyo pia itasaidia kwa sababu unajua wafanyabiashara kwanza sasa au sasa kwanza ndo sasa wanatafuta wanafunzi. Wakati wanafunzi wanarudi shule kama sahii wako half term, so utapata wakirudi sasa ndo wataleta hizo bidhaa ndio wanafunzi wachukue wakienda shuleni. Sasa kama watajua itakuwa vizuri sana. Jambo lako la mwisho tukimalizia. La mwisho ni kushukuru tu Kala TV na wenzio kwa kuchukua fursa hii kuwahamasisha Wakenya, haswa Wakenya katika eneo hili la Nyanza, na sisi tunashukuru kuwa wengi wameanza kuuliza maswali, wengi hawatawakubali kudanganywa, kuuziwa bidhaa ambazo hazikidhi viwango, bidhaa ambazo sio bidhaa halisi, na tunawashukuru. Tupambane sisi wote, tusaidie nchi yetu ibaki nchi imara na nchi ambayo kila mtu anayefanya uvumbuzi atakuwa na uwezo wa kujivunia kwa kusema nchini Kenya ukivumbua kitu kitakulipa, kwa vile hiyo ndio akili mali ilobaki. Wengi wetu hatuna mashamba, hatuna ng'ombe ambazo tutarithi kutoka kwa wazazi wetu. Sasa endapo tutafanya uvumbuzi, lazima uvumbuzi wetu ulindwe ili tuweze kutengeneza mali kutokana na uvumbuzi wetu. Erokamano ahinya janeno mar Kala TV tielo mogik maendi mar twak mane wang'iyo kanyendo mwandu go eko mabende chik ok opuodho. Koro giwacho ni gitiyo kanyendo bende koda sikunde mar mondo mi jogo eko mantiere kor gweng' maonge bombe nyithindo kosepuonji to gibiro dhi kendo ginyiso jonyuolgi dala kaluwore kanyendo koda mwandu go eko ma chik ok opuodho mar mondo mi kinde ma koro intiere e gweng' kanyo ing'eyo ni mwandu machalo kamaendi en manendo ma chik ok opuodho kendo nyalo kelo achiedh nade. Ne penjo moro amora ma bende intiere godo inyalo limo apisi margi gwenge kuma intiere, gwenge kuma gimbo mar piny Kenya kata Western kaachiel kod gwenge ma Nyanza, ibiro abira e boma niendi ma Kisumu manendo Alpha House orofa niendo mar 4 iyudo kanyo migosi Tom ma bende dhi nyisi gimoro amora kanyo. Kaeto bende inyalo oro ote mari kata wach ma intiere godo kokalo kanyo e mbui margi manendo info@aca.go.ke. Manendo kioro aora ni to giyudo ayuda kamoro amora ma bende gin tiere, ma bende gintiere kata kuonde go eko ma bende iwuokie. Ka yiena mar mondo mi alung'e gi kanyo endo. Bwana Eli, najua bado ukirudi Kisumu bado utatutembelea kama Kala TV, tuendelee kuhamasisha watu kuhusiana na ile janga la bidhaa gushi. Asante sana kwa mwaliko huo. Wakati wowote mimi nitarudi ama mwenzangu yoyote aliye katika afisi ya Kisumu atakuja kuendeleza mazungumzo hayo. Asante sana. Mano ende machopo e giko mar twak waromba e weche manyien ma saa 3 mar otieno kidienyo nogo mar ng'iendo weche. Nyinga Joash Odhiambo Mitula, kawendo marwa ne en Henry Maina ma bende wuok e duol mochung' ne kedo kanyendo koda mwandu ma chik ok opuodho manindo Anti-Counterfeit Authority of Kenya ma bende oleronwa mathoth. Med mana kete Kala TV nikech ma e odwa. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa.